Okendo nyako mokia kata kuma oaye. Kia tabia mar nyano thurgi chon ne ni nyaka ng'e ni nyako ni kit dala gi chal nade. Jayo. To sani onge. Wach mar chiemo ma jaduong' ne owacho. Sani nwang'o nyathi ma chiemo but wuon ok yot. To chiemo but wuoru no ne wuoru ng'iyogo kiti kod timbeni. Riwo chiemo ni. Nok en aena nyoyiem. Rangi, kaka ihetho, kaka ineno ka Kaka nyawadu itindo. otieko, kaka ineno ka nyawadu otieko to ichuno ng'ane imiye. Mede. Nyathi ma jachiwo. Eh, Koro ing'e ni kani ni jaduong' ng'iyogo kit nyithindgi. Riwo lwedo ni. Chal. Nok en aena nyoyiem. Neno ok en aena oyuma. To sani ok ine ka mon nong'ado rieko to gi oh, kendo kata kichiemo gi nyithindo to kendo irach aracha jaduong' chiemo mana gi nyithindo nyathi be imulo chiemo. Nyathini nyaka chiem buti eka koro ing'e kite. Awinji. Jaluo masani kata mon masani ok dwa. Nyithindo bende koro chal kodgi. Koro bende but min. But nyathi ma wuoyi ne ok nyal sudo e dho kendo. Kosudo e dho kendo to jonyuol ong'eyo mana ni nogore gi chiege saidi e dho kendo ndalo mosekendo kendo ndalo mosekendo. To koro apenji To sani jaduong' to ma koro tinde samoro odhi kata na wuodi moro odhi somo Amerka. To Amerka kuro pok okendo. To nyaka ochiem. Nyiewo chiemo kiny ka kiny be tek. Ang' mon ang'o ma koro tek kodhi e dho kendo? Koro gik ma kamago go ka en woko mar dala ma wawuoyo e dala. Wawuoyo e dala. Eh, to ng'ama ni woko kata ng'at man e town mano opogore nikech en kende. Lakini nyathi ma Ei dala ma nyimine ne nitie. ma mine ne Min mare tedo nitie. kuon to kelo ni wuon mare kama wuon chiemega nyathi onego bed but wuon eka wuon ng'e kite kaka ochal. Wach moro tinde iwacho ni nyathi nyathi, onge nyathi ma wuoyi to onge nyathi ma nyako. Mana kaka iwacho ni wuoyi siro, nyako be iwacho ni nyako chiro. Jodongo chon ne wayango kar nyathi ma nyako nang'o to nyathi ma wuoyi oyang kare nang'o. Nyathi ma nyako ne wang'eyo ni en nako kata kata bed ni osomo to obiro na dwaro ng'ama gisomo go to kelo loso to inono ni to kama ng'at mukelo ma un go ni ng'ani be ning'e kar dalagi. Ah, ng'ana kia. No ne wan to wadwaro ng'ama ne nitie jayo. Kata osomo malich manade to oriere gi tedo. To sani nyako hie mosomo maber mosomo maber mane odhi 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 Amerika moduogo manie dalagi ka kata dichuo ok odwar. Ah, nitie madwaro. Achiel achiel ema ok dwar. Giwacho ni chuo chando wigi. Chuo chando wigi. Ketho sombe kaka nosomo. To dong chuo chando wigi adier. To chando wigi. To nyaka ing'e ni to in kanyo to nikech nyocha ne jo, jo sirikal odwa tiyo kodwa marach. Okawo dhako hie mowinjore nyuom kucha odhi e lowo cha to oduogo keto nyameru ni, ni, ni lope moro bende dwa ni pogne dala kani eka odhi otedi. Eh, kanyo kanyo sirikal no ong'iyo ong'iyo gi gin ma ok ber to nikech jogi ne nopogre Tiende ni nyathini ma nyako ni eto eto ok odhano. Ma mwandu ni dang' ok miye. Emiwacho ni en dhano to mwandu ne ni kama kama itere cha. Kama itere cha mwandu ne pek. Chon jaluo kane iduogo migogo e dala duogo gero migogo to ka ok kari mofuchore to kar migogo no nyaka fuchre. Ema ok dhi dhi maber. Ok dhi maber. Mano e gima ne joluo ng'iyo ga kabisa. To tinde mano, tinde kata kuonde gi fuete go tho kia manego joka ng'ane. En na ok en wach ni duogo gero migogo. To migogo mariek kopo ni miye, ni an gi lowo namiye, to lowo no ouso, omiyo ng'ato dakie, to en pesa no odhi konyore go mana kuma Odhi konyore go kumoro. Motede cha. Tiende ni en be en na nyathi. Obed en nyathi. Jaduong' nami naore. Kar wach wagogni kod yawuoyi, yani nyithindo ariyo ma Nyasaye miyo ng'ato. Kacha chike ne nitie mar mugogo ni mugogo koro osewuok. En nyathini kendo ihere kabisa. Kendo kata or ng'ama ogen malo or onge. Nikech okawo nyathi e dalane. To wuoyi ni to nene donga mondo en ema orit. En e siro marito dala. Mago to ne joma chon ka, lakini sani to nyithindo romre. Nyithindo romre. Romre kabisa. Nikech kaka nyako nyalo kaka wuoyi nyalo kelo e kaka nyako bende nyalo. Nyako nyalo konyi tinde molo kata wuoyi. Gima duong' en luor. Luor. Ma ng'ato ok kal kiewo nikech koro in mikelo koro ineno ni in milich molo jowadu. To ka watieko, nikech aneno ka kinde ma wang'wa, nitie wach moro mabiro ka ni nyathi kimirwa. Jomong'eyo wacho ni king'iyo kit oganda Luo maber, Nyathi kimirwa ne thoro por malo nyithi dala. Ang'o momiyo ma ne timore? Nyithindo monyuol nyithi kimirwa yudo ka kare rieny mokalo malo nyithi dala. Be momiyo ni idwaro ni mondo to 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 ne en muogo koso rabuon e wigi Mondo okethe. Mondo kethe. Nikech ne luoro nitie nodhi rieny molo nyithi dala. Kanyo iwinjo jatelo kaduoki kanyo. E ngima ma joluo machon to kanyo ne gidwa ketho matin. To nikech kikawo nyathini nyathini ya kimirwa kata min obiro kode. To ai bang'e kose min sebiro kode kendo idog ipo ka Nyasaye gi min kendo idog inyuolo nyathi moro bende ma wuoyi bang'e. Ka mani iketho iketho ma to mari ni bende ok riere. Mari ni bok riere. Mari bende ok riere. Koro kidwa ni kony dalani to ka min obiro kode imiye priority mare ni in macha ni ikwongo e dala ka in ikwongo lai e dala ka bi gedona kacha. To gimidwa timo ni mari ni bende kapo noromo to bende itero koro gigedo konchiel no gigedo giduto. Oh, tiende ni koro nyathi mobigo cha Kamano. gedo kor wuoyi maduong' Kamano. to nyathini minyuolo cha be gedo kor wuoyi. Ng'ama gedo gi malo? Koro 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 ma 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 ginene ma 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 kanye ma kendo koro iloso ne ng'ama gedo ng'ama gedo ng'ama gedo gi gi gi, gi, gi malo ka koro mana minyuolo ni. Minyuolo ni. To mani koro En koro gedo kor karangach. Ogedo kor karangach. Koro hund wuoyi minyuolo ni luwe ka ka kadho kadhi koni. Tiende ni wuoyi minyuolo ni ema duong' e dala. To ji ok losi, ok losi ni ng'ane cha kaw nyathine manyuolo ng'ane obiro go cha. Ogero gi mana konchiel. Koro ma biro nyuolo mar ariyo ema koro dhi gedo kocha. Tiende ni dala ni irito. Irito ikonyo dalani. To na minaore wach kimirwa ni. Oganda ma nene kanyo to ne mana kaka jaduong' owacho ne gikoso. Kamano ne gitimo dhano ok ibagwa. Gima Nyasaye omiyi kata sani ara koro wadwa wacho ni for example sani koro onge nyako madhi tedo ka onge nyithindo ariyo kata adek. Kodhi to ok onyuol kuro. Mar ariyo, nyithi dhako achiel bende ok lar telo. Nyithi dhako achiel ok lar telo. To pogruok manene cha to nene odwa bedo ubaguzi marach ma en to dego kethore. Sani bende tek ahinya kendo kijana oluoro kata kendo nyako mapok onyuol nikech ikia nobiro nyuol. Ikia nosegolo ich didi? Ikia nobiro nyuol. Sebagi e cho. Chon bende nyithindo manyiri golo iye. To kata mako ich ne ok yot. Ne ok gigol to gima ne itimone konyuol dalagi. Idwaro mise moro ma sihongo kan kama. Emitaye go ikone dhi rit misecha. Ok kijana ka in kaka koro ipod kijana ni ok ni kaw nyako monyuol dalagi. Yanye yanye jowadu yanye. Ilal mikaw nyako monyuol dalagi imiye mise moro to mise emomiyo ne idhi igero itiyo atiya kodgi marach kuro. Imiye mana mise. Mise kaka an kama. Koro chalo ng'ama a. We wakony kori. Wakony kori. Nikech nisekelo wich To mise no loso dhok mang'eny to miyo jodala. Ting'en ma to mana kind hik 50 gi. Magi nyo chon. Sani to gima wadwa luongo ni chon to kata nyako ne ok nyuol. Kamano. Nyako ne ok nyuol e dala. Ok ne. Onyuol mak chot. Kawai mare. Nyako nene kendo ka nyako nene dhi tedo. Chon koro wadwa wuoyo luo machon. Tidhi pedho gimoro maler. Pien nyadiel marachar. Ma ang' ka osiepne obaye gi risasi. Kamano. To idwaro ni mondo nwang' karemo oi gini nikech nyocha pok to ka ok kamano to nyocha ochamo go rabo mandasi nyocha inyiri anyira. Omiyo nene tek ahinya mondo dhok mito. Odok dala gi joma obiro gi wegi wegi dok gidok ka gi ka gi ka gi pama pama nyargi oloso gi maber. Nikech mano nyako moyud gi ringre. Oyude gi dende. To nyako moyud ka onge ringre to wich. En koro iyanye ma kaka yanyo miwero ma miwero ma dhok mit nyokelo ne ajiema. Okelo ne atari ma chamo go mandas. Ok mandas to ne onge ni wacho no ochamo ga aliya. Ochamo ga aliya. Ni wuoyi so aliya e omethe. Ayenyo ni wuoyi ne so aliya omethe. Koro miye tie achiel to donje lum. Mit wach koro tek mokalo jodongo. Ma mbaka mwanyalo siko wagoyo kinde duto. Wach minyalo tieko go na minaore e luo kitwa gi timbewa king'iyo nyikwa Ramogi Ajwang' ma koro neni kokalo e picha cha. Gima neno ma mondo koro watim gik moko osebedo ka achiel kuomgi en wach Kristo Yesu. Lemo nyaka waher nikech wasomo Muma. Muma bende nyisowa moko mana machal kod gik mane joluo timo ka. Gik moko ka chodo dhako kolagi matinde ji ok dwargi. Ni muma kacha ni dhako kapod nigi higni kapok ochopo higni 60 yuore okawe to yuore kawe mana ka ji obet kaka koro wabet ni iyieri ni kaw kaw irit od wadu. To kine ka sani eri riekni to kod wach ma wawacho ni anyalo dak kenda kata ionge cha. Miyo koro mago bende owe. Koro miyo an ok ane wach moro madawach mopogore nikech dak gika to koro tek duogo. Gi kitwa gi timbewa ka tek duogo. Ok yot. Awinji. Nikech thuolo osemi joma wakeini koro luor manego gimi chuogi ka tin. Ong'eyo ni kot nitie, ong'eyo ni sijui Ong'eyo ni pesa nitie. Sani kata kiluongo wadu ni obi e yali gi dhako to kendo dhako ndo osedhi omiye oriji. Koro kendo odok ni gamna dhako kata ok koro ok opog bura maber. Erokamano, erokamano ahinya. O unyangege iwinjo. Awinji. Piny okethore. Gimoketho piny ng'ama nyako ma matin ni oketho piny gi mon matindo gi. Giwuotho duge ma giketho nwago piny. Giwuotho wuotha duk teregeje ma iyudo ka nyathi ma wuotho wuotha duk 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 hie ma gide. To dong joma chon ne wuotho duk malo joma sani. Ne gionge lewni. Ne gionge lewni. Ne gin ne giwuotho duk marach. Ng'at en nodwa geng'o kare. Komo to mine odok kod. Kidwa gine to mine kod. To ma to wuotho wuotha duk to sama kendo tinde ji ong'e nangani. Kiyudo ka nyari wuotho duk piny mako mana dhogi. Duk ni omonowa kata yudo gik moko mabeyo. To nikech ikondo piny. Kidhi Uganda, an asedak Uganda. Uganda nitie gimoro nyaka lawni kumoro nono. Lawni kumoro nono. To ngima ka siling. To Uganda nyiero Kenya, ni Kenya tu duk muketo nyi wuotho duke ni omiyo gik mang'eny ok unyal yudo kata winjo. To nikech uketo duk. Useiro piny. Useiro piny. Iwinjo. To piny kiseiro, tidware gima mondo ikonyrigo. Ere kaka tong' piny konyi. Iwinjo. Omiyo dukno rachnwa kabisa wan wa jodongo. Ineno ka koro ineno mine me unigo. Ineno kaka girwakre ber kabisa. Tiyudo ng'ama kata ka ang' ikadho e gweng', ineno ka moro wuotho wuotha duk ma kama intie wa jodongo. Igolo e na wang'i ni mano king'iyo tiweni bende idware. Okuodo wiyi. Jaduong' tinde giwacho ni my dress my choice. To tineno ineno min mare mondwa madongo ma sani madwa chungi. En hie orwako nanga mochopo ka. To ka nyare hie to keto duk. Koro mano tiende Mobaro ka sianda nanga mobaro ka sianda nanga mochopo ni kat kat kama gine to rach. To bende emomiyo ineno ich ng'eny. Obaro ka sianda nanga. Emomiyo ineno ich ng'eny. To nikech en nanga chane kok orwako gimoro giluongo ni bayo. To ng'ato gomna ni ini to ochopo kuom. To long korwako tineno mana kaka to kit sura mar dende neno neno. Omiyo dukni an dukni awinjo ka rachna kabisa. Dukni rachni mokalo. Rachna kabisa. Jodongo en wach matek ahinya. Jaduong' Naminaore owacho ni biro bedo matek mondo wadog kuma ne wantie cha. Mak mana ni jolony wacho ni ka ok iikori mar bedo gi lokruok to lokruok biro loki. To kirem bedo gi ikruok mar iko lokruok, tibiro rem bedo gi lokruok makelo ni konyruok. Ka wadwa bedo wan nikech wan wan wan, to nyaka wachung' motegno, wabed gi dere manigi chiemo, nyaka warit chia marwa kaka oganda, nyaka wabed gi luor e kindwa. Nona nona to wabiro somo kit ogendni mamoko, to wabiro lokore wawe bedo wan wan wan, wabedo wan wan gin, kaeto karwa biro lal. Ka ok watang' to ok wabi chuoyo. Nyinga Wuo Nyangege, wachak watim ma kendo ngeso mabiro, kete mana e Ramogi TV. Kamano. Koro wapuonjre dholuo kawuono nikech wahero dhowa. Gera Balakwasi. Erokamano ahinya nyawadwa Charles Odhiambo kuom kelonwa weche mag kitwa kaka joluo kaachiel bende kod timbewa. E bath studio koni endi en ni wadwa ni watwag kawuono ewi tie dholuo moko matiegi ne opondo. Dho kisungu luongo gi ni idioms. Mano ema dwa ni wawuoye ewi odhiambo ma kawuono ni endi. Kaka pile ma kelonu chenro ni endi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owadgi Achieng'. Wantiere kaendi e studio kaendi kod wendona ma en Dr. Queen Juma ma japuonj e mbalariany ma USIU. Ok en wendo nikech wasebedo kwa tayo kode chenro ni endi kuom kinde ma koro ogwaro. Bas kawuono wantiere kaendi kod thuond weche mwadwa nowuoye ma wadwa ni waler tiegi kata wakol tiegi matut. Thuon wach kata thuon weche mwadwa nowuoye kawuono achiel kwachako godo wan kaendi kod wach ma iluongo ni denyuok. Erokamano James Rabala ne thuolo ni kendo mondo waler tie weche mopondo. Denyuok kata dig wach, dika wach ne gin ngeche manitiyogo gi jo onagi ndalo machon. Omiyo kane ng'ato owacho ni deya deya nyuok, tiende ni ori aoya. Weche ne nyalo bedo matek, ng'ato chwanyi, in gi chwanyruok gi ng'ato, to koro idhi pimo ne nyawadu ni yawa James, ing'e ni min Naila Zuri to notimona kama kamaendi, to ok awinjo ka gino omora. To nyisi ni nyathiwa, deya deya nyuok. Mano e kaka piny en. Wabiro loso wechego mos. Waweya sani deya deya nyuok, koro dik wachno. Kik wachno, koro idwaro ni wachno kik wuog mapiyo. Wachno otim digni matin mondo oler tiende. Koro ok mbwakni. Koro iyudo ni idwaro ni wachno okwe mondi. Koro ok en gima idwaro ni ji otho wacha wacha, tidwaro ni ji otim ang'owa. Wachno okwe, obed mopondo nyaka non tiende. Koro iwacho ni deya deya nyuok. Ochachala gi kwe akweya. Kwe akweya, ori aoya nyathiwa. Nyaka wane waler wach ni eri. Koro en ikane mopondo nyaka tiende wuogi. Koro joluo ne wacho ni dig wach kata gine denyuok. Ori aoya, ling' aling'a wabiro loso weche go ero. Bas nyakwarango jong mana kaka iwinjo noendo, wan ka gi dholuo mar denyuok. Dholuo mar denyuok ni endi ne en dholuo ma tiende ne opondo. Koro tie wach ni endi en ni hori ahoya mos kata kwe akweya, deya deya nyuok. Matiende ni dholuo ni endi ne itiyo godo kadipo ni ne nitiere mbaka manowuok kata chwanyruok manowuok kind ji ariyo. Samoro ng'ato nyalo wuoyo ne wadgi marach, ong'iso wadgi gimoro mok odonjo kata gima ok ni kare, kato samoro ng'at mar adek ka koro biro to ng'iso ng'ama ne iye owang' manowuone marach cha ni andi nyathiwa deya deya nyuok. Matiende ni kawa kawa wechego tiolie pi, kata keta keta chunyi obed mana gi kwe, kata hori ahoya mos nikech wechego biro mana rumo. Matiende ni denyuok en ni hori mos, kawa kawa chunyi tiolie pi, kata kwe akweya, kata ket mana kwe. Jomoko tinde ne wacho ni ket kwe gi lamo. Matiende ni ka gimoro ochwanyi to ma dholuo mane inyalo tigo kodi kata ne inyalo ti godo e hoyo chunyi ni weche kata bed gi liet machalo nade, kata weche bed ni matek machalo nade, to giko kama girume. Koro inyisi ni deya deya nyuok, kata kwe akweya, kata hoya hoya chunyi, kata dikri adika nikech wechego endo biro mana rumo. Mano katie dholuo ni kaka nitiyo kode. Koro en dholuo mane ijiwogo, imiyo godo jomoko mijing'o, kata ijiwo godo chuny jomoko, jomoko ma chunygi osegore kaluwore kod weche maricho mong'isgi, weche mok ni kare ma ong'isgi, weche modwanyore, kata weche machido chunygi, kata weche mok morgi mong'isgi, nitiyogo gi dholuo ni endi mar mondo mi ne gibed jogo ma koro nyalo hore, chunygi nyalo kwe, kata ginyalo bedo mos, mar mondo mi lweny kik bedie, kata koko kik bedie, kata ywaruok kik bedie kaluwore kod dhok marach ma samoro ogol ne ng'ato. Ema miyo nitiyo gi dholuo mar deya deya nyuok. Wan gi dholuo mar ariyo ma en ngero machielo kata dholuo machielo nyalo parona godo kanyo. Dholuo machielo ma go gi chung'. Nyakwar Mojwang' go gi chung' ni endi ang' ni winja ne tiende nikech embe tiende biro mana ma madwa chal gi denyuok cha, go gi chung'. Ing'e ni James, chung' ne en wi bel. Ndalo ma bel ochiek e kind onagi ji ne tiyo gi bel gi e wi bel mar moko mach. To mar ariyo, wi bel be nitiyogo e nego mach. Koro joluo kane wacho ngero ni yawa, James, go agoya gi chung'. Tiende ni wach moro owuok maliet e gweng'. Kata nyithindo rowere moko oketho, kata watni moro ochwanyi. Koro poge gi denyuok, gidwa chalre, gidwa chalre to koro go gi chung' en kweyo wach. Wach owuok maliet. Ing'e ni wuod ng'ane ema ne kare nokwalo simba kama nakete ewi ang'o, ewi mabati ka aluokora. Omiyo ayude. To ka ji owinjo wachno, tiyudo ni samoro sime mokawono nyalo bedo mar min-gi or simono mar owadgi. To kaluwore gi kech gi gwandruok manyalo bede gi weche mabiro bedo makelo chwanyruok gi goruok gi koko, tiwinjo ni ka koro isefwenyo ni omeru mang'ane ema okawo gino, koro wago gi chung', we wechegi watim ang'o, waket mondo kwe. Nikech chung' ne en wi bel manitiyogo e kweyo kweyo mach. Koro ka wawach ni go gi chung', tiende ni wach maliet mabuogo ma mosaso wi ji. Ka ng'ato nyisi an go agoa gi chung', we weche otim ang'owa, Okwe. Okwe. Bas nyakwar Mbuju, mana kaka iwinjo noendo, chung' apani ing'eyo. Chung' en ni kane osedin bel to koro ite makoro odong' noendo kata wiye makoro odong' noendo iluongo ni chung'. Mano kosedin bel ma bel owuon osewuok chande, koro mane dong' chande ni iluongo ni chung'. Koro chung' ne itiyo godo mana kaka iwinjo Daktari Queen Juma oselero noendo, ni itiyo kode e nego mach. Joluo ne kaka chung' tigogo mana mach kamaendi, ka mach omuoch e liel tigogo mana mach kamae mondo mach otim ang'o, mach otho kata mach okwe. To majno gimomiyo wamedi, gimomiyo nitiyo gi chung' e nego mach, nikawo wi chung' ikete pi tinego go mach, nikech chon ji ne tedo e udi, to udi gi ne gin ut lum. Koro ing'e ni en tiende gin kite adek mane itede, to iyudo ni agola chiegni gi kama jikon ne onge rooms mopogore opogore, kaendi en jikon, kaendi en sitting room. Koro ji ne tedo ateda ei odni, to ka ema ji ninde. Koro ka ok ninyal nindo, miyo ne ok nyal dhi nindo kapok otimo ang'o, kapok onego mach, nikech majni ni e ot, okelo iro, to nyalo mono ji bende nindo, thung'o ji e ire ot. To seche moko bende ne timore kamano nikech ji ne tedo e ot. To chon ji be ne tedo e duol oko. Ting'e ni koth ne nyalo chwe. Koro iyudo ni nitie kendo moro e ang'owa ei ot. Koro ne chuni ni nyaka ineg ang'o, ineg mach gi chung'. Eka koro inindi. Olerore maler malich mokalo mana kaka iwinjo noendo kaluwore kod ngimawa machon en ni joluo ne odak kendo ne gi iyudo ni ng'ato nie agola kendo mach ne ikudho mar mondo mi nokel liet, nikech samoro iyudo ni kaluwore gi chon gik ma umore go sani gini chon ne onge, ji ne umore mana gi piende. Koro iyudo ni kane ng'ato umo, ji umore gi piende, piende ne ng'ich kiumori godo. Koro ne chuno ni nyaka iket mach mondo oketni liet e agola mari kama ibede chande kata kama ininde noendo. Koro gima ne timore en ni chung' bende ne bedo ga e agola ka, nikech samoro iyudo ni bel mane oselosi ne bedo kata mana e agola kaendi. Koro en ni it chung' cha bende ne itiyo godo nikech nyaka ne ineg mach kapok inindo, nikech mach ne samoro nyalo moko ei otieno machwe wang'i ei otieno kaendi, nikech ka samoro igwetho tiendi kamaendi to tiendi odhi onyono kendo nikech kendo adek mane iketo kanyo, tiendi odhi onyono kendo makendo nya mach nyalo wang'i. Koro gima ne nyaka ikuong itim kaka dayo kata gima ne nyaka ikuong itim kaka jaduong' en ni nyaka ne ikuong ineg majni endi mondi eka koro ne inindi. Koro gima ne itimo en ni chung'e mane ikawo tikete pi matin tinego godo mach, ichwado godo mach to kamae mondo majno otim ang'owa, otho. Mae kama dholuo mar go gi chung' ni endi noaye, nikech ne patiende ni ne en dholuo mitiyo godo niya, neg mana mach nyathiwa, tiende ni go mana gi chung'. Tiende ni ka gimoro nitiere mochwanyo chunyi, gimoro nitie mokelo lweny ma koro mach lweny koro lich ma ji yware kaendi, ji dwa mana gore chande, ting'isou niya, gouru mana gi chung', tiende niya, neguru mach mane kindu noendo, go mana gi chung', keluru mana kwe mar mondo mi kwe obedie. Mane tie dholuo mar go gi chung', tiende ni keluru kwe, neguru mach mane liel e kindu noendo, kata ywaruok mane tie kindu noendo, koro tiekeuru. Nyakwar Mgajuong' anyalo wacho ni yani thothne adog adoga rom gi nera, nikech sa ok omiyowa thuolo. Wabutude kendo juma manyien mabuchako wabedo kod chenro machal kod maendi. Kaka pile mane kelonu chenro niendi, en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, Owarga Chieng', ne wantiere kaendi kod wendona Dr. Queen, ma en japuonj e mbalariany ma USIU. Watude kendo e juma manyien mochako nenore kendo e chenro machal kod maendi.